Anyalo wacho gimokwongo en ni ginyalo se jotendwa, but kaka wasewuoyo in one voice, ni mokwongo namba achiel en ni Teacher Service Commission, TSC, ok ohero. En the worst employer in Kenya, in the Republic, I think in the world. Nikech all other commissions tema wan godo, tete ane jogi. Makoro shida en telo mar TSC. Telo marach en mar TSC. Gimomiyo wacho kamano nikech kata king'iyo somo mar Nancy Njeri Macharia, nobedo deputy after only 4 years. Mar tich. Ondike within 4 years obedo deputy kama huwa. Kowo kama huwa to dhie deputy kama obedo deputy very short period to odhie TSC o obedo director staffing e sub county to dhi mbele to odhi nyaka malo. Kane ndalo mane wasomo jopuonj bedo nyaka principals kan gi di Pradega Beach. Ng'ato to bedo principal, opuonji ga achiel to bedo principal. And they were delivering. In moro masani ma TSC wacho ni japuonj ma nyaka ofiny ni ikitu imetoka wapi. Kendo anyalo penje gimoro achiel Sharon. Ni mia ne telo mantiere Kenya ka. Mondo mi bed president, the qualification and degree and you be 35 years of age. You can lead the all Kenya. To ni mondo ibed deputy, nyaka ibed higa 45 gi mbele, to nyaka ibed kisipuonjo chiegni 20. Mango tang'o? Mane sikul. Ni ok inyal kata bedo class teacher. Class teacher kende ni mondo mi bedi, nyaka ibed ni kata kumi class teacher kende, to idwaro ibed C4. C4 is this career progression is a slave. And I'm saying, ni joneb magwaneno gini, let us run away from this thing. It is killing teachers. Makoro kwayo gi mar mondo mi career progression cha kigiketi winjruok. Career progression kigiketi winjruok moro amora. Mar ariyo, TSC now must be told. Is a commission for teachers. It's an employer for teachers. We don't have a war with the TSC. I don't know why the TSC is having a war with the teachers. In Yalobido, look at the Judicial Service Commission. Look at the Parliamentary Service Commission. Look at the Public Service Commission. You don't even listen to them. They are hawa ndio wanatetea watu wao. Ineno. Koro mar TSC ma en ni lweny ochaka en lweny temo go en mana japuonj. Ni jalweny ma TSC neno wasike namba achiel en japuonj. Nyaka koro giwe mano. Enta nyalo wacho ni Nancy Macharia gi joge mantiere Teacher Service Commission nyaka gine mano. To en gima lit nikech majority mag jogi bende jopuonj. Commissioners from the chairman Muturi was a teacher Huruma Girls. Opuonjo Huruma Girls. To koro kosedonjo kacha to will gi jopuonj mane go staff room en koro kelo mana chike moko manyanyasa japuonj. Nancy Macharia ne japuonj. Kosedonjo kacha obedo CEO koro kelo mana chike manyanyasa jopuonj. Timono Yucho, one of the commissioners from Seme, Wuod Jaluma Seme, ne ni japuonj. Kosedonjo kacha en koro kelo mana weche matimo nade mang'inyo jopuonj. Koro one of the things ma wabro wacho nikech kata kineno mana constitution mar Kenya, TSC was created by teachers. Through the strike and everything, struggle. Koro kaono secret commission, koro secret commission mamiyo serikal, koro serikal tiyo gi commission mano create mar nyanyasa jopuonj. TSC should be sober now and find out maging'e ni japuonj kidhi e school mondo mi nyithindo owinj maber e school nyaka ing'i welfare mar japuonj. Kok inyal ng'i welfare mar japuonj to kata nyithindo ok dhi maber. Koro anyalo wacho ni ka wadhi CBA machielo, second phase mar CBA, ging'i powers mag TSC. To gingi career progression no gino gigol kabisa. Gingi ni so long as you're a graduate, you can be a principal, you can be a deputy. Kamano. Kata katieko. Kata ka wacho about that one. Look at the former CEO mar Kenya Commercial Bank. Oigara became a CEO. Upuonjo Martin. After Puonjo Martin to the CBO, gino kawe. Jo KCB or trap. Wacho ni this young man can do something. By the age of 42, osebedo CEO almost more retire more. And he did perform so well. To bende bibi wakili kwil ge retirement age bende. Retirement age bende at 60. Koro TSC, my plea to the Teacher Service Commission. As jopuonj waonge kode gi lweny. Why are they fighting teachers? That must stop. Koro hanno ka jopuonj wete u bende osemol ka jopuonj ntiere mathoth mabende luche makamanya